Ramogi juang machiegni wantiere kae chino mar mbaka romo kaka ing'eyo ma en kidieny magoyo mbaka kodi kendo wakoni gigo monego bed ni ing'eyo kata ma iseng'eyo waparo ni aparo odiochieng' ma kawuono mondo mi ibed kod ng'eyo matut ni gik mage matimore e piny Kenya to ahinya odiochieng' ma kawuono ma en kidieny bende mwabiro ni achiel kachiel mondo mi wabie nyaka e gweng' kama intiere kacha. Jofwambo nitiere counties mopogore opogore, county ma Kisumu kacha, county ma Homa Bay, county ma Migori, Kisii, Nyamira, county ma Siaya bende wantiere. E chenro ni kochako sani saa 3:30 nyaka ngorom kanyo saa 5 wakawo thuolo bende mar ringe counties gi mondo mi warang ni gik mage matimore kotenore gi twak marwa kachiel koda mako bende motenore gi weche manyien ma waluwo e kor gwenge. Koro odiochieng' ma kawuono wantiere gi mor mar bedo gi twak. Mwada winjo pachi kaka in onagi. Pachi ten mane kotenore koda twak mano odiochieng' ma kawuono. Mano twak madhi bedo odiochieng' ma kawuono mano kotenore koda romo mano bagi koda kweth siasa mar Azimio la Umoja bor Nairobi karka kachiel koda kaduoka mane giyudo kowuok kuom jatend piny Kenya kane nitiere gwenge ma Kiambu. Kapok achako twak ma kamano, yiena mondo mi akoni ni an gi welo magi odiochieng' ma kawuono. Kawuono wacho ni wantiere ka kod yawuot lo kachiel koda nyaluo maduto wigi otimo jere, wigi ler ahinya. Koro kawuono wadarango weche siasa e okang' ma opogore. Antiere ka gimoro mar bedo kod Philip Pande wuod Kisumu machiegni ahinya Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kamano Cleophas machiegni ni Ramogi mondo wagoro mbaka. Philip Pande en janon weche siasa wadhi bedo kode ka achiel kachiel mondo mi warangi ni gik mage matimore e paw siasa to ahinya en bende kaka rawera. Ere kaka gigi duto bende chiegni kode. Weche mag uchumi gi siasa gidonjore yo machalo nade. Rombe mag siasa masani dhi nyime, dongruok mane ma gidhi kelonwa. Machiegni ahinya Philip Pande. Kamachielo bende wantiere koda Daktari Agnes Awuor. Arwaki ni machiegni Ramogi TV odiochieng' ma kawuono ka koro wadarango kendo wadanono wechego mag siasa. Machiegni. Erokamano ahinya Cleophas, amor bire studio kawuono. Erokamano ahinya kuom chopo Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kamachielo katieko wendo wamogi odiochieng' ma kawuono en Ambrose Weda, okil kamaloka kendo dhi konyo odiochieng' ma kawuono nono weche mag siasa. Machiegni ahinya Ramogi TV. Erokamano ahinya kwa Ramogi, amosu kamoro mar mauntie muwinje kata uneno ageno ni uchiwo kinyi kendo donje tich mar timo giluongo ni production, service and growing our country to better heights. Erokamano ahinya kuom thuolo mar bedo kod Ramogi TV. Kapok wachako twak okinyi ma kawuono nyaka Ramogi juang' wang'e maber ni odhiambo manyoro piny Kenya ne nigi kuyo makende ka walalo jatend migawo machon mag wechego mag somo mabende en wuod Luo, wuod Gem, wuod Siaya mabende ne owito ngimane odiochieng' manyoro. Wacho nong'ielo rengo ka intiere osuptal no ma Nairobi Hospital kane oyudo thieth. Mano bang' iwacho ni tuo matin, mano miwacho kanyo ni en buok mar adundo, mano yudo cardiac arrest mano odiochieng' no manyoro. Odiochieng' ma kawuono podi ote makuyo gi lit medo mana donjo. Anga chak mana kama chope kar kanyo ira Ambrose Weda, ikaw mana thuolo ni kapok achako twak yor ote mari mag lit gi kuyo ne anyuola mar mosenindo Ngire George Magoha. Erokamano ahinya kawo thuolo ni mar oro message mar kuyo ne familia ne mar Professor Magoha, nyithinde, jodalagi, jogweng'gi gi jo Kenya duto. Kwa wacho ni wawito ng'ama duong' ahinya, ng'ama riek, ng'ama nigi record kendo Nyasaye oket chunye kama ber. Akwayo mna jo Kenya wani in bende kidak e piny ka onego bed ni ing'iyo ni ka chieng' iwuok to ibiro pari nade, ibiro neni nade, ibiro dhe nade, legacy mane mewe wana pari nade kaka igine. Magoha we a very rich legacy kendo track record kendo strictness. Maka mon pur nyuol to ginyalo chako Magoha, giwe chako jomoko maneno mag chako magalagala ma niyudo ka nyathini nyinge galagala pin mato pur chiko gokure Magoha giri koro ni ka nyalo chako ni kwa Ramogi ageno ni winjo wach no maber. Erokamano ahinya Daktari Agnes Awuor, ibro pare yo machalo nade kachiel koda ote mari mag lit gi kuyo? Adwa or mar lit gi kuyo kuom family mar owadwa. Mae owadwa nikech ana game yala, anya game. And ken owadwa kende, we worshiped in the same church, yala, St. Peter Clevers. Magoha kakunene no oken Magoha education kende. Magoha ne en chuny ma wuoyi ma chunye ler. Kanisa mayala ma St. Peter's, Magoha no keto tiles te mantie kanisa no. Magoha en disciplined
professor. To gima Magoha omiyago mor ni inyalo kama ji kian nyalo golo ng'at maduong'. Magoha noa Eastlands. Being from Eastlands did not make him a lesser human being. Oakuro, osomo, obiro, olosonwa education sector, manyocha wamor gima Magoha notimo. Koro akwayo nyiluo manyuol kawuono kaka owadwa wacho. Dikoro dan gi ich to nyathino da chako owadwa Magoha. Nikech at least ibedie gi nyathi makiluongo to ji nyalo ng'iye kama history mar ng'at michake nontiere. Koro ago jogem duto mos ma owadwa, professors make game duto, including my grandfather, Professor Washington Omondi. Magi joma nosomo gi Magoha gere. Mago duto agon gi mos gi kuyo. To amed puonjo nyithindwa mondo wabedie. Joluo sani wadhi chien gi somo. Wamed puonjo nyithindwa mondo wayudie more Professor Magohas. Thank you. Erokamano ahinya Filipande, in kaka rawera bende osebedo kata kopuonje mbalariany mopogore opogore, kobedo nyaka jatenda riwruog mag mbalariany mopogore opogore e Afrika e kinde mane pod en e tich kaka japuonj e mbalariany no bende ma Nairobi. Ibiro pare nade kata kokalo sectors mamoko? Cleophas mokwongo an be ariwra gi jowetewa kuom oro otena mag kuyo ne jo Kenya duto, ne joluowa, ne jogem, to sana sana familia mar George Omore Magoha kuom lal mar professor. Kendo wang'eyo ni seche manye professor tho bende ne nitie owadegi mane onego ik ngeso iluongo ni Nyabera ma benche ne onindo. Koro otena mag kuyo ne familia ma joka Magoha. Wageno ni Nyasaye biro miyo gi teko mondo gikale tembe makoro riwore ne gi ariyogi. Achaka or oteno mag kuyo ne dakteche duto, ne jogo mantiere sekta mar somo, nikech wang'eyo ni kanye kama enche ne professor ngirore kabisa. To bende ne mbalariany mar Maseno, nikech Cleophas paro ni apane en tarik 17 kata chak mar dwe ni nche ne professor kao tich mar puonjo e School of Medicine Maseno. Tiende ni ne pod en gi paro mar konyo jodalawa kendo konyo skundewa kendo sekta mar thieth. Koro gin bende watimo ne gi mos, wageno ni puonj mwaseyudo kowuok kuom Magoha gi kite, gi timbe, gi kaka nojiwore weche mag somo gi weche mag rito tije. Wa bende wanyalo bedo jomatindo madongo kong'eyo ni wanyalo rito tich, wanyalo tiyo motegno kaka Magoha nchene tiyo. Erokamano. Erokamano ahinya nyakoro moge jwang' thuolo ni bende wakao mano mariwre gi oganda jo Kenya, mane thuolo mane wachako godo chenro odiochieng' ma kawuono ka wantiere kae mar neno ni bende gigo ma ioronwa, ote ma imedo oronwa kae wayudo kendo wakelo mana achiel kachiel. Wamedo oro ote mag lit gi kuyo kowuok e chenro ni mar mbako romo kachiel kod Ramogi TV ne anyuola mag ngire George Magoha mano onindo odiochieng' no manyoro. Koro sani wada chako twak nyaka Ramogi jwang' kendo koro jofwambo bende nitiere Lee Funeral Home mano kama okane ringre George Magoha, mano bende ang'otore kod achiel kachiel mondo mingi konwa ni gik mage mosebedo kata katimore. Sani koro wachak twak mora mabende koro adarango mana nyocha kane jatend Azimio, ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga wuok e piny mar Afrika ma milambo kendo noduogo e pacho ka. Noyudo rwak maduong' kowuok e alap ndeke ma JKIA bur Nairobi karka, kendo ne okalo e chuny boma mar Nairobi ka ochomo nyaka e alap no ma Kamkunji. Bang' chopo e alap no ma Kamkunji notwak kod jopiny e thuolo mokwongo noloso e mbele ng'ata ng'ata. Wacho ni onge jotelo manoloso kapok ne oloso. Ne ochiwo gik moko mathoth manonego bed ni owacho, kendo mago notenore kod duoko mag yiero mokalo kachiel koda ka gigo mane gier ni timo ka kinde ma jo Kenya koro osetieko yiero kendo koro oganda osechako timo gik mopogore opogore. Kata kamano mamako wang' kendo mamako dhok nowacho kanyo ni ok oyango William Ruto kaka jatend piny Kenya. Kama chelo beno wacho ni ok oyang sirkal mar Kenya Kwanza. Penjo mantie, oganda ochom kanye. Mane gima ne Raila Odinga wacho kinde go kano romo koda joherage e alapno ma Kamkunji. Chieng' Jumapil tarik 29 odhi romo gi joherage bende e alapno ma Jacaranda grounds mantiere buo Nairobi kar kae. Odhi wacho ang'o? Odiochieng' ma kawuono wachako twak ka wada mana paro gigo mano wacho ka koro sano da tugo mago tipo kata video mane omaki kinde go kano loso kar kacha kano wacho ni gin bende ok buogi kweth mar Azimio kachiel koda ka duoka mano miyo jalup jatend piny Kenya
Rigathi Gachagua kotenore kod wach ni en koro wene Raila Odinga mondo mi orakrego en owuon. Wawinjane kaka ne giloso e romo mano bag Kamkunji. Wameitisha mimi ati wao jamani, watu ambao wanapenda mambo ya kufanya maandamano, ati wanataka handshake, sijui nini. Nasema hapa leo sitaki mambo ya handshake. Nataka tena handshake kwa ni mwanzo hapa ile mkutano ambayo tuliahirisha ya kule Jakaranda Jumapili ijayo tarehe 29 tutakwenda Jakaranda na tunaongea na Wakenya na tuko na haki ya kuongea na Wakenya. Wakitaka kupeleka sisi jela, tayari. We demand that any attempts to reconstitute the IEBC single-handedly by Mr. Ruto cease forthwith so that Kenyans themselves can reconstitute the body after full and fair deliberations. Huyu kijana Gachagua hana adabu, hajui pale sisi zimetoka. Hata baba yao Nyayo walikuwa hawezi kunitisha mimi. Hajui ya kwamba nimenendelea jela mara 3. Mimi silika yake kimaisha, tena silika yake kisiasa. Wawaje kututisha sisi. Sisi hatuwezi kutishwa na Bwana Ruto na Bwana Gachagua. Sisi ni wa Kenya na tutakuwa Kenya hii. Wameiba ushindi wetu, au sitaki waongeze na matusi. Sisi tunadai haki yetu na tuko tayari kukufa kupigana kwa haki yetu. Nakura Mogejwang mano jatenda Azimio. Ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga gigo mowacho kanyo iwinjogi wacho ne kodwa mosro kata wacho no mar handshake kama chielo wacho ndiro ma Jakaranda biro dhi nyime kata ka en tero ge jela gin giikore ma timo kamano lokruok IEBC kachiel koda ka dwaro ratiro anga chao koda Dr. Agnes Awuor pachi mana mapiyo e wigi mantiere kanyo kaluwore kod twak bende masantie nyime kata ancora angwa dhir Philipane kata ira Brosweda. Erokamano Cleophas for being gender sensitive. Gimado wacho mokwongo en Raila Amolo Odinga co-represent Azimio and opposition. And opposition, a democracy, in any democracy, in any country, and Kenya being a democratic country, needs the opposition. Koro gimonyocho timo Kamkunjini, he should have done it earlier. Because the work of the opposition and non-government of the day is working. Gimowacho mar IEBC no is right. The constitution of the IEBC officials should be a consultative thing. Because we believe in democracy. You can't do it single-handedly. Koro gimarailo wacho. And managed to make the government think. Their work is to keep the government in toes. The method used might be different. But what he's doing is the right thing, what he should do. And in any country, kataki the America, kataki the France, kumba president wantiri. You know, I have to accept Ruto is the president. Today. He's the president of Kenya. He's today in France. Do you think Macron is meeting it easy? The opposition is very strong in France. It puts people on the streets, just like what Raila is doing. So what Raila is doing, we should disassociate it from the person of Raila. He is the leader of the opposition. And he's doing the right thing.
Aya, adani mana ka michope kar kanyo. Angwa temo ng'ije matete mondani bende winje dala kacha. Dani bende ohero luwo siasa. Koro angwa wuok e kocha ka wasungu kocha magani to duogo koni mondo mi wayudre yo moro makare. Kata kamano gino miwacho. Mabende kanyo madhi bedo achiel kuom twak madhi bedo go odiochieng' ma kawuono. Kairango kanyo ni onego bedo keto sirkal tesre. Sirkal mane moketo tesre to sewacho ni okwedo kendo koyango sirkal makamano. Cleophas, gimadwa koni, opposition is always the alternative government in any country. Kikia wakoni. So he is an alternative government. An alternative government takes a lot of time to recognize the other one. Nikech they are in opposition with each other. Kata ibeka wuono kachiegi odhi modwaro dhako dichuo moro oko. Okibi invite dhako na dichuo no miwache ni mae wan chuor dhako achiel. People, and what Raila is saying, I want gimadwaro ni monde iyud the gist. Kendo wacho ni serikali ya Ruto. Ngato kose wacho ni serikali ya Ruto, it means he has realized there's a government in place which is keeping in check. Mama no bende ok en gino mowuok e lela kelie twak bende Ambrose Weda kiwinjo gima Raila Odinga wacho video mane wabedo kar kacha ka koro warange kendo koro mondo mi wawinje ng'enyne matero gima japinyo nego bed ni winjo ye kata ok oyango sirkal mar Kenya Kwanza kod sirkal telo mar William Ruto keto nene erokamano nyikwa Ramogi Kenya ka wan gi katiba katiba ma watiyo go momiyo wawuotho ka wan gi chike onge katiba no kama ondiki ni ng'ane biro recognize sirkal ng'ane ok biro recognize sirkal koro miyo ng'ato nigi thuolo dongere kana do wagunda luongo ni freedom of conscience inyalo hold gimi pare pachi to mano pachi koro baba be kuwuok ne ano ka recognize ma okare recognize ma mano mna haki mare en mane ana wuon kaka wakili tangeno walo I will when thuolo nige jaduong koro jaduong ko wuok lokoro kija omako baton koro chwado go jikama to wawene mna kon ma jaduong wa understand wawinjo kaka gine lakini gik mowacho go eno ko recognize sirkal moko recognize mowacho bunge manyo yerno emo yero nyare kuro sani madho chak mopoto Arusha chimo maber de maber iluongo ni mobunge East African mano gine owadegi maduong iwinjo udero bogo brudinga senator kendo wange yo komio ka jatelo machielo wuok dhi e pap to wacho ni ok recognize en mana right mare lakini awacho ni moto manung wuondo motuo ka jaduong osechimo ber to dhi e pap to kono katimo ma ok wabitimo ma ok watimo joma chiaye the other Kenyans bende ka weda gere dhi mbele e kinde mane ntiere e piny Afrika ma milambo Philip Pande ineno kaka jatenda Azimio duogo pachoka isujo kata kama chelo bende gigo ma Dr. Agnes awuoro wacho kod odori koro giwachi gi koro sani achiel kachiel kaka ma watino kon nini wakao ote magi misibedo kata kiore SMS line wa kacha kora mago mag Facebook wasom gi sani kata waranga neni koro weng to koro wacho nade ama chagi county ma Kisii sani wayuda ne ote mantiere kacha Facebook marwa mar Ramogi TV ka pinyo yudo nade don kacha sani subscribe e YouTube marwa wantiere live kacha kora Facebook chwadwa follow kanyo aya Facebook kanyo wacho nade wacho ni kato mar madhenge kato wacho kanyo ni Azimio dwaro ni jo Kenya mondo mi odag ngima maber ok ngima mar sandruok kendo gidwaro ni oleru weche mag demokrasi onen ni ong'ala manyien kaka nopuodhgi gi chike matayo pachoka mbako romo tieko kanyo wacho kamano kato kamachielo Gideon Daya wacho ni kantiere olemo ma jopiny dhi yudo to ber ka onge to jotenda Azimio we jopiny odhi mbele gi maisha ero wacho lemo no bende angwa duogo warange Eriko Keo Kizito wacho ni gima Azimio dwaro mondo ing'e wacho ni dwaro lemo gitweyo e karo fweny aya gumacho kanyo okona ni en gima ne mantiere kanyo roda fwenyo gima chalo kata ka waduogo warangi weche go maga olemo ma rombe makamagi ponono dhi bedo godo e kinde mabiro nyakoro moge jwang wadhi achiel kachiel nyaka e county ma Kisii watu rekord jafo marwa kanyo Crispin Otieno okodwa ni jopiny to pachgi wacho nade
kaluwore gi rombe opogore mag kweth mag Azimio. Ka nyaka sani giwacho ni gino ok giyango sirkal mar William Samoei Ruto kaka jatend piny Kenya. Crispin Otieno oyawore Kisii ochiew nade, to nyaka sani giwacho nade kotene kod twak ma wan go odiochieng' ma kawuono e mbako romo. Gima moko bende miluwo maponono dhi loso weche manyien odiochieng' ma kawuono. Ayawre ahinya Cleophas, awinji ka ntiere kaunti ma Kisii. An Kisii kaluwore kod gino ma waluwo odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono, mana kaka inyalo neno e ng'eya ka, magi gin moko kuom jotelo mochung'ne migawo mar thieth e kaunti ni ma Kisii, kama gitimo romo e kaunti ni mar ng'iyo kaka ginyalo medo thiro landruok mar tuo mar corona. Kendo adwa ni mondo atudwa kod mana moko kuom jotelo mochopo ka mawuok e migawo mar thieth mondo gilernwa ne gino momiyo jotelogo kata jogo ma ochung'ne migepe mopogore opogore sani rado e kaunti ni ma Kisii mondo mi gine kaka jopiny nyalo dhi nyime kod kawo chanjo mar COVID-19. Adwa ni mondo achak loso kod director mochung'ne weche mag thieth e kaunti ma Kisii ma iluongo ni Richard Onkware. Karibu katika runinga ya Ramogi. Hebu tuambie kiini cha mkutano wa leo. Today we are gathered here. We are having a meeting at Kisii town. The county health management team, the sub-county management teams, the 9 of them, and our partner AMREF and CDC, Africa CDC. We are meeting here to review the progress we have made so far in COVID-19 vaccination. I'm happy to state that through their support, we have been able to vaccinate about 70,000 people. And in total, we have fully vaccinated about 310,000 people. So we are looking at the support they have given us so far, and they have trained healthcare workers. They have given them personal protective equipment. They have supported them to offer outreaches. They have also supported the county health management team to do supervision. They have provided tablets to the healthcare workers and provided bundles for those tablets. So we are very grateful, and we are urging our people to come out and get vaccinated, because we realize there's a feeling out there that COVID is over. But let them be informed that COVID is still there. We are still having sporadic cases, especially for those who have not been vaccinated. So let them come out and get vaccinated. Thank you very much. Asante sana daktari. Tuambie unaitwa nani, alafu unawakilisha muungano upi? Tuambie jinsi ambavyo unachangia mkutano wa leo. Asante sana Bwana Crispin. Jina langu ni Jora Munditi. I work with AMREF Health Africa, and here today we here to support the Department of Health Kisii County to have a sitting with all the sub-county teams and the county teams, basically to review the progress that we made since the program started in Kisii way around August 2022 with this funding from Mastercard Foundation through Africa CDC, where we support in the county basically to improve the capacity and to improve the coverage for COVID-19 through outreaches, through supportive supervision, through providing personal protective equipment and other services. So basically here today, we have to review and see the progress that we've made for the last 3 months, that is October to December, and then see where we can be able to identify gaps so that we can be able to address them, so that we can be able to improve on the coverage. And in this program, we are also closely working with the Kenya Red Cross, who are supporting in creating demand for COVID-19 vaccination. Thank you. And then just before I get to Madam, why did African CDC decide to, come to Kisii? What were the reasons? Because we have quite a number of counties. Okay. Thank you so much. This Africa CDC funded project is actually supporting 8 counties in Kenya, Kisii being one of them. The selection criteria was we are looking at counties which were not performing very well compared to the other counties in Kenya. So Kisii and the 7 other counties, including Nyamira and Narok and others, were selected basically because they were not performing very well. So they felt that we need to come and support them so that they can be able to improve. Thank you. Asante sana. Haya, hebu tuambie unaitwa nani, kisha mchongo huu unawakilisha
muungano gani na mchango wako? My name is Beatrice Matara. I'm the County Health Promotion Officer. The department mainly deals with creating awareness and creating demand for COVID vaccination. So far, the main challenge that we've been getting at the community, there are a lot of myths and misconceptions. And the main problem is that the community is feeling that COVID is over. But through the support of partners, mostly UNICEF, Red Cross, we've been doing a lot of demand creation activities at the community. We've been engaging a lot of other ministries. There's inter-sectoral collaboration with the Ministry of Health, Ministry of Education, Ministry of Interior through their barazas, the religious sect, and we've really done a lot of awareness creation at the community, and we are seeing at least there's positive attitude at the community. Yeah. And probably after the meeting, what will be your next step to ensure that there is, uptake of COVID jabs? We'll still continue creating awareness at the community level through different forums like the barazas. We'll also go to the schools now to create awareness there. Okay. Yeah. And then whenever you go to, we understand the vaccines, they normally have expiry dates. Whenever you visit those villages and people are not taking the jabs, what becomes of the vaccines? Well, when we are engaging the community, when it comes to expiry, there is a time. They are told that they are supposed to use it after 6 hours. If they don't use it after 6 hours, they are supposed to return it. Yes. Thank you. Okay. Ni kuhimiza wananchi wetu waweze kujitokeza kwa wingi ili waweze kupata vaccine. Asante. Asante. Yes, Cleophas manaka kiwinjo no magogin moko kuom jotelo mopogore migao mar thieth e county ni Makisi ka gimedo mana jiwo jodak ma county ni mondo wuog oko kar romgi mondo mi giyud chanjo mar COVID-19 ni mar tuo no pod nitiere kind ji kendo pod tuo no pod nitiere kind oganda jo med wuok oko mondo mi giyud chanjo no pod wabro medo mana donjo wawinj kaka mkutano no dhi nyime kendo toke kanyo angne waler ne jowinjowa gino ma romo ni angne wachi kendo kaka gibro chako dhi nyime mar kedo kod COVID-19 e county Makisi. Cleophas. Agoni erokamano ahinya mano Crispin Otieno report yo makara geno wayudo kanyo wecho manyien mag migago kagi kacha mar sapar ang'ichwelo mar imore kawuono bende ang'wayudo gi yo moro makare magwech manyien mang'wayudo kar kanyo wawuok e chenro mag thieth matimore e county Makisi wadani warangi chal mar wach mawatwak odiochieng' ma kawuono to koro bende ang'wadhi e county ma Kisumu. County ma Kisumu, jodaki county ma Kisumu motelo ne chenro ma kawuono ne omiyowa paro mopogore kod twak ma wan go odiochieng' ma koro ne jo Kisumu wacho nade kotenore kod twak mar mbakoro mo kawuono. An Peter Mondi Owuor, treasurer mar Haki Nyanza bade mar Kisumu. Kalore gi manyo timre nyoro an kaka achiel kuom jonagi en ratiro mar jatendo Raila Amolo Odinga luongo rali kendo mondo mi wach pache, lakini an kaka wuor to nyo ka winjra kod weche nego nikech dose mane wacho ni ntiegi nomiwa thuolo mondo tergi go Bomas, mondo tergi gi court, mondo court amwago case notamore. Koro kang'eyo ni sani ko mikelogi ukang'eni mikelogi ema golo ruti kom to keto Raila kosema iten mana kadabra mari pesa hizi pesa mai machanda kichu kang'eyo ni ma ogolo ruti kom to keto na Raila kosene ndo terwa kanye mana magombo ni jotendo go dwa kwae ok no kwadwa jatendo wahere kinwa luore kich kamogole Kenya bende bor but mechwako masane ne en to ogolo ruto to irwake kose terwa ben ma 2027 mano e penjo mananga bende kako gane kako nagi. Erokamano aniluano Chang Commander an gima nya wacho wi Raila ni Raila gike mane okwalgo eko nyako non ni to okwale gi yo mane to ne gin jomage mane nokwalogi mondo jogi otue to ka ber Raila en ja Kenya en bende onyalo dwaro mondo owuogi gi jopiny samo dwaro nikech demokrasi nitie Kenya. Wadwaro ni wuoyo mar demokrasi nyaka bedi nikech bende ka ok wanyal wuoyo
to gik moko makoro biro kaka osuru, gik moko midwa dewa go gieki nyalo timore to ng'ama nyalo geng'o onge mak mani en Raila Odinga. Omiyo Raila nigi demokrasi mar wuoyo, mar wacho pache, gire moneno ka te rach to wacho to jopiny winjo to discuss. To wan gi mwang'eyo ni Raila e ng'atwa mosetimo gik mang'eny, mak mani president kende ema podi to wang'eyo ni gino to onge ng'ama nyalo golo Ruto kom sani. To mak mani ya wadwa ng'eyo ni to gini ang'o ma notimore momiyo gigi nene obet kaka koro Raila wacho gi sani ni. Noningo wach gi chon. Mane ema wayiego ni Raila nyaka wachi gimoro amora, tabu mwaneno nyaka ogeng', nikech Kenya nyaka bed gi demokrasi manyalo opposition nyaka bedi makwero gima rach mahinyo jopiny. Mano ema wayiego kod to Raila Odinga. Koro mane pacha mana adwa gol. An iluonga ni Dennis Owino, an adak Kisumu ka. An supporter mar Raila Odinga. Ayie gi gima Raila nyowacho no 100%. Raila jatelo ma nyalo chung' e diere Kenya ka. Ineno Raila no chung' e yiero manyokalo nyoro ni. To no kotimre gima ni kare. No wacho ni kaluwore gi uchunguzi manyo giketo mar giwegi. Noyudo 8.2 million. 8.2 million. Ruto noyudo 5.9 million. Pogruok mantie kanyo pogruok malach. Almost 2.4 million. Mano figa maduong' ahinya. Koro kaen adier ni nomaye, ok en gimone benwa kama weth nikech Kenya ka to bok wayie gi IBC gin jok minyalo nyiew. Kenya ka ok wayie gi court gin jok minyalo nyiew. Koro ka uchunguzi timre mo ni ok en gima ni kare ma ai e Alabe court mantiere Arusha oneo ni kaka ne ong'ad bure Kenya ka be ok en gima ni kare. Raila be one beni miyo tende. Koro Kenya ka Raila ema wawinjo gima bro wachne moboluwo. Wakili Ambrose Weda, achakodi pach jo Kisumu ma Kisicha to opogore weche mag thieth maka gi kacha. Jo Kisumu koro lero chenro ma ontiere gode twako okinyi maka wuono. Winjo kanyo weche go mag do kachel kod aduoko ni koro Raila bende ni ratiro mare kaka ja Kenya mora pachi wi twak mwa Kisumu nyalo bedo mane. Pero kamano jogo loso maber winjo kawacho ni katiba mar oyie di bedo gi miluongo ni right freedom of conscience bedo gi pachi kendo kaka Raila jatelo nyalo luongo rallies jogo bende nigi ratiro mar yiero. An Raila jatenda kendo gima wacho e maluwo. Nikech ng'ato ka ng'ato pango ngimane kako ng'eyo gi kako dware gi kako bet. Kiyudo kopek e odi mano soni. Kiyudo ko gini an awuon naweyo ga ni baba ne tero wa Kanan mane ang'eyo mes mo kan wawinje marach kata na wapare marach. Nen Kanan ne bendo kawe telo donje State House. Wabende wang'oli e chuny. Moro ma kendo ji obaro chiko Kamukunji to chiko Jakaranda machon mwang'iyogo. Omiyo gin bejo moyiero giloso maber kendo an ajiwo gi lwedo gidhi adhiya kaka giparo no kamano. Lakini awadwaro ni giketi kwe mondo sirikal manyien wane kako ochako tich, wane kako tiyo manyalo dhi maber, warwako kotiyo ochako tiyo marach wakoni gini ok idhi korwa maber. Gimoro nwaketo geno ni waketo ni baba manyalo Kenya biro bet makata baba onge. An awuon kane moyo wacho ni koonge ngini moyo bedo telo ka jaklas 2 78 jaklas 3 ma adongo ka moyine mang'eyo kano wacho ni kowe telo Kenya sambaratika bara Kiswahili mingi kano ti waneno mana expressway ndara meringa kwa omiyo kata baba bendo setiyo maber to kata kuwuok kata kuyweyo kata kao sabbatical Kenya pod biro dhi pod nyuolo ji kendo en hamaradi en wuon no etende yawuoyi gi nyiri mane nyalo wuok mane nyalo kawo telo pod te maruto giro wuok e thuchege mokawo telo dhi tieko Uhuru wuok bang'e mokawo wan makoro koja upudi makiyudo Uhuru ka julu kosiko ni ina nene kipingo rach aweno nego beni kijana matin mayom jaiga 30 chako gerore mondo bi okawo telo ni okel en bendo donje kuro gi pako gima onge mane tabu na moyo ni walo wadagi lakini geri wadwani next time ibedo president sio wale ni baba ka onge to kwana telo bro ka bangra ila kuwuok e daora nti bro ka 10 years to akawo gino
kapok abiro Daktari Agnes adhir Philip Ande pachi jo Kisumo jo dala wiwi jo kata koloso nitie jogo momor gi rombe makamati jogo bende moko mor moko bende dwaro ratiro mondo mi oketi riwe mano gima notimore juma mokalo kane jakom mar IBC noromo kod jatend piny Kenya kar jot mare ka kendo gino mane wacho koro nego los mano commission of inquiry kata ken public inquiry nego bende time yo machalo nade mondo rang maleng gigo mabecho maricho manotimore e kind yiero mokalo maga achiel kuom gigo bende ma jodak e kaunti ma Kisumu bende olero pachien mane. Erokamano Cleophas. Kapok aduoki to Podangi doga mule mana mapiyo mondo mi wadhi nyime kod twak bende kare. Nitie gik moko adek ma wakili ok nyal puonje studio kama sedagi. Achiel en hero kata kwedo Raila Amolo Odinga. Bang'e machielo en kaka nyalo gero rawuon. Nikech kane wane campaigns Raila Amolo Odinga no through Azimio emano miya platform magero rago as a national youth leader. King'iyo platforms ma Raila Amolo Odinga keto ineno kijana kachiluongo ni Babu Owino tiyo matek kabisa. Werito ni mondo gweli kiwuok e kor gweng seme kata kajulu ni mondo dhi olos ni platform moro ni ma koro ikore koro bi koro asidi koro inimidhi ka otend luo kaka jatend joluo gik ma Raila Amolo Odinga timo pile en ni networks ge moseloso platform moketo jatelo matin ma wiye paro kaka Babu Owino paro ineno kako timore platform kendo bedo gi mbine kendo en bobedo mana gi following mare koro wakili tiere weche wasedego ana won level wasechope erokamano kiye na aromo gimone gachaka pani ni inbe joseme neni e TV koro ging'eyo seche miwacho ni Raila walo kata ine miwalo koro duoko to gine magibro mi bang'e ma kaduoko penjo ni Cleophas en ni kwaloso commission mar inquiry into elections ok en mana ne Raila Amolo Odinga ma inche ne okodhi maber yiero en ni mondo yaw wang' japiny be mondo kel adieri mag weche mane samoro ne opondo Chebukati gi timne gi wegi ne owacho ni onego los commission mar inquiry as a recommendation into gik mane otimore e yiero. Seche ma gigo timore ok gin gik makonyo mana opposition, gin gik makonyowa e wechewa mag tayo piny, e wechewa mag tayo duol mochung' ne yiero, gi wechewa mag bedo e yiero e national elections. Gimachielo ma bende dawachi ni jopiny iwinjo ka nigi paro maber kuom gik matimore kata kuom gik ma jatend Azimio wacho. Penjo maduong' en ni end game enang'o wadhi gik kanye. Gima dwa paro ne japiny mokwongo en ni ntiere jok mowacho ni gin champions mag public interest. Tiende ni ka ntiere wach moro machando japiny to onge ng'ama wuoyo kuome. Waparo mana ni kanisa ema samoro nyalo wuoyi kata civil society organization. Lakini anang'eyo ji adek e piny Kenya ka. Achiel kuom gin osetho niluongo ni Wangari Maathai mane ni e public interest e weche mag alwora gi environment. Achiel nicho yier kaka senator ma Busia iluongo no Kia Mtata. Wach mora mar public interest ene mogolo kotere court. Mogik maduong' mogik en Raila Amolo Odinga ma en weche gi mag public interest oloso gi e yo mar siasa nikech siasa no e kamo bere maber kendo kamo lonye. Koro ka Raila loso gik mag konyo piny Kenya kaka mag governance kaka mag uchumi to loso gi weche mag siasa. Okochuno ne nyaka wapinge kata wapogre kode paro nikech ok wahere kata ok obedo kosebedo kode achiel e gige motimo pile. To mana maduong' mogik en ni bende weche gi dhi konyo keto ngima japiny maber. Jawinjo moro kata janeno openjo ni ka gik ma Azimio timogi dhi kelo ngima mondo bed maber ne japiny to gidhi mbele. To mane gima nyawacho ni ka gin gik maketo yot ne japiny e yore mag uchumi, gin gik makonyo Kenya dongruok mag weche mag governance, to nyaka gidhi mbele kendo nyaka wapar ne jomoko nikech iwacho ni par ne giuru kata ging'eyo. Aya make kanyo Daktari Agnes awuora dani make to waranga network ma wantiere go yie koro mano kotere network ma Kisumu ote mano orni lemo mane ka olemo dhi biro makare kolore kod rombe mopogore mibago makito sirkal tesre rombe odhi mbele ka olemo onge oweru to mondo mioti kaka jatend piny Kenya. Erokamano Cleophas awinji kendo awinji maler. Adwa penjo kawuono
CS Magoha manyocho dhini joluo adi mane Magoha okete tich kik wabed tribalists. Awinjo ka osiepna wakili owacho ne dhi jiwen dhi Kanan ntie mor mabuwuok koro ji bochamo. Sani Ruto en president, jo Kalenjins duto onge seat. To kata ng'at momi kata tich mar CS, it benefits him and his children and his family. Wawinjire. Koro wang'iye technocrats. How many technocrats are in government? Who know what they are doing in those offices? Mane gima dwa penjo. How many? Mago motingo nyaka joten migepe manyosho. Kata Aisha Juma Giri. Kata ene serikali. Kata I'm teaching in the university. Ane serikali, which is okay, is government, and government is not defined by the person there, but we are all government. One do to one serikali. Kata Raila Molo no iluongi ni serikali. Matiyo. Koro adwa wacho ni ya baba. Gima Raila wacho kaka nyathi ma wuoyi ni owacho. Ko wacho gima opogore manyalo keto ngima jo Kenya bed kama tek, to mano baba timo marach. To ng'isa ka ng'ato wacho ni bech mogo odhi piny, mano ng'atno timo gima rach. Ka ng'atno wacho ni IBC kiloso sani mondo bed consultative, kata Senate nyocho rumo mowacho ni gimitimo IBC kata changes go obed gima there's consultation, there's public participation. Mondo ji wacho ni gini ok no chunwago, and we are in a democratic country, so everything should be with consultation. And baba tiyo tije as the leader of opposition miluongo ni Azimio. Waonge party moro mantie opposition, and there's majority and minority in parliament, which is based on opposition and the ruling government, which is Ruto's government. Koro wapenjire bech mogo odhi piny nikech wanyalo keto bech mogo no piny kwa dwaro. Bech mafuta kiketo pump nicha king'iyo chopi kama nyocha chopi kose tinde iwacho wadhi gi matatu munda save pesa moko. Yeah, is your lifestyle continuous? Wapenjire mon madhie maternity mane chulo kata mantie Turukana kata nikech ji nyuol ok nyal tam. Kila ng'ato nyaka nyuol. Pinje maoko kinyuol timi nyaka gift mar nyuol. Timi maternity leave mar 6 months like in Germany to take care of that baby. How are we taking care of our weakest in society? That is when a society is true. And the weakest are the ones Baba is addressing. Mama boda, mama mboga, nyochi neno gi government. Ero, dongi government margi, nyochi neno gi onge. Iseno no CS mochung mbele parliament kata PS mochung mowacho ni he has less than $1 million in account. Wadu mariembo pikipiki Kisumu kajacha and get $1 million in account. Onge. So it's the government for the rich, by the rich, with the rich. Koro wang'ire kach. Gima Ambrose Weda wachoka, adwa kwa Ambrose Weda. Ne ongi what is real that Baba is saying. To wacho kata wuon ka wuonu Ambrose Weda wuonu mantie semecha. Okinyal wacho ni baba iwalo. You have a way of talking to your father in a dignified way. Thank you. Mano ka wantiere kar kanyo wacho ni weche thoth bere ka amor samono chako no ngawe kama chielo joneno wanigi yote mopogore opogore ka wacho ni chako ka sigu sari amor ki wacho ni osiepiero Ambrose Weda ntiere kar ka pod wadhi nyime mana gitwak yiri ma chielo mida medo sane kapok okao duonda jatend piny Kenya William Ruto. Kamano aparo ni weche miwinji wacho ma jogo wacho kem futa oduma all this gin weche maber to we sirikal obulie ng'or dweche ariyo Kenya wakata kedako mateko Ruto ni deputy government onegi mati maregalo dweche ariyo tin koso dweche ariyo tin yawa kata PSS dweche abich PSS nyore ko bedo confirmed 2 months ago PSS nyore ko timo miluongo ni romo mag gi chata kata kibeda ko malelo manade we de chuo cham sara dwe chiel ikone nyaj ni kama sara le to mar go ko ini serikal to kiango omeyo gik miwacho rallies gi bogo investors rallies gi tamo jo mabloso sanduge gango gi gino miloso chapat gi sufrieche ok dhi nikech babu biro kuru dum mage no ya we jogo bulngor ide kaka gitiyo ang'eyo ni wan to wan jo mega rallies onge ng'ama ng'ego rally Kenya kamalo baba onge
ema miyo jo babu siko mnani kepengo luonge rally nikech gin giweni piny ng'ado gi rally penjo mwalimu kani to Magoha be noluonge rally moro makoro wapake lit maliche omiyo an yie ni gik mowacho giwach lakini wes sirikal Magoha nok en opposition leader obed obul ng'or osiepa biwinjo we yie an awuon okawacho ni Raila okawacho na wacho ni ya in bende gintie gimiluongo ni self determination wadwaro jatelo machielo ma bende nyalo gine ma Karuto wuok to kawo mar babani to pok ogoye lamo dibich kata ka ng'owa onge wadwari chungi bibe president hata Kile tulo duto Filipande bende ng'anyo maka magi chocho chenro mag uchumi yo machalo nade kimero gi mano ma wakili bende ose wacho kanyo tulo Cleophas an gima pod amedo buok kaparo ni to bende wakili de wach moro mopogore gi luongo nying Raila Amolo Odinga. Wawacho Raila buluongo ka wawacho gik mowacho gi onge gima chocho ochumi. Gimedo mana paronwa kaka onego bed ni waloso ochumi wa. Structure mar gero ochumi en structure ma sirikal ema keto. Kaka gidwa dhi miyo japiny pesa kata access to credit, kaka gidwa tax japiny nikech koket taxes mani malo to hinyo japiny. Sani sirikal motiyo gone obiro tax nyaka platforms mag digital platforms kama jaloko ohala matin kaka SME maonge ok nyal nyiewo billboard, ok nyal kelo kwayo mar lendo e radio ka kata TV ka. Sani kokete Facebook ting'ade ushuru. Tiende ni ngima ridore kamora mora e kona mora nyaka kama nyidhie miwuothe nono sani kori dhi chude. Kiketo Facebook ad tichulo. Tiende ni SME matin ma piny mantiere piny mogik negi neno matek mogik sani ka ging'iyo wechegi mag lando ohalagi kata yudo nweng'ogi. Koro gimonego watim ni gigi onge rallies oseket mana ok gin rallies, gin consultative forums. Tiende ni wabedo gi a public participation forum ma japiny obire, ok gin rally kaka inene wacho gino. Kinde ka watia ada ni wangwa winyi duol moro mantiere ka mabene koro darango sani achiel kachiel. Akiano wanya yudo duonda jatend piny Kenya William Ruto kano loso kantie gwenge mag Gatundu kano chope hik mara nyamin Moses Kuria mano jatend migao mag weche go mag ohala. Gigo mane owacho mano nyocha mano kane ochopo e hik machalo kamano kano duoko jatend Azimio bang' romo no ma Kamkunji mako dhi nade jalopne bere ne oloso kanyo. Nimesikia wakisema ati wanataka Saba ifunguliwe. Sijui wanaishi nchi gani. Chebukati na IBC walifungua Saba zamani. Form 34A kutoka every polling station iko kwa portal. Form 34P iko kwa portal. Form 34C iko kwa portal. Hii Saba wanasema kuuliza ifunguliwe ni Saba gani? Hawa watu hakuna kitu wanataka. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana. My friends, sahau mambo ya handshake. Na msituambie ya kwamba ati hamutaki handshake. We can see you, si tunawajua. Unajua hii mzee ametuumiza. Tangu zamani akiingia pahali anaharibu. Aliingia kwa serikali ya Moi, aliharibu hakuharibu. Akaingia kwa Kibaki, aliharibu hakuharibu. Akaingia Uhuru, aliharibu hakuharibu. Sasa ati analete fujo, ndio wanaongea pale, nimetumiwa message. Ati anataka ati aingie kwa hii serikali ya huyu rais wetu. Si rais wako hapa. Mngetaka tumkaribishe ama aende akiendaga. Hatuwezi kukubali muharibu uchumi wa Kenya. Hatuwezi kukubali muharibu biashara ya Wakenya. Na hamuwezi kujipanga na mambo yenu ya ubinafsi ati ndio mupate kwa kutupangia mambo ya maandamano. That will not happen. You're wasting your time. Ero, iwenjo kanyo jatend piny Kenya oloso paro mapiyo e bigino mawacho ka wadhi nikech kinde bende no karingo kodwa matek to neno matiek mondo pacho mogik bende e twako kinyi ma kawuono daktari. Agon jatelo William Ruto erokamano nikech owacho ni baba dwaro handshake. Baba nyocho wacho ni he's not interested in handshake. Temadwa penjo ni handshake ni ene sirikal kose handshake
Why are they answering? Ngomo jute duare. Angomo jumio jidute duare. Ngamo se penjo wadgi. Rigiji. Wacho ni huyu alikuwa anapotea. Rigiji ni donge gin gibaba ekanu. Enen kure. Why has he not been in government? Koro gimadwa koyo jogi. Let President William Ruto concentrate in running the government. Oweregi side shows. And his deputy should be a mature politician. Oweregi gikma yanyo Raila kumbasne. And he will never be. And he will never reach where Raila has reached. Koro gimadwa kwa again, let them concentrate. Nikechi neno mach kimoko matin. Kimedo kama mafuta kama to margin odhiga dhia mbele. Walisema kazi kwa vitendo. Wegitim gima nenore. Kiki wachi nene gionge government. Ruto was in government for 10 years. He knows how to run a government. And he has run this government. Koro weche mamria mboma wakili duake to wagon nwamigi nigin gidwecha ariogi. Magu mriambo. Ruto sebede government more than 10 years plus. Ero. Kiwacho kanyo weche mag miriamo wakili yang bikoni bende wasni mago walo. Koro weche maka mago bede ka jiedu kama kamano pachi ko to ni mowacho mano kotenore kod wach mar mosruok. Wacho ni okodwa. Jomoko no wacho kanyo ni mondo mi ngato wacho ni okdwa handshake. Nyiso ni ngato no sepenje. Ngama chelo bende ka wacho ni okodwa, nyiso ni ngat moro bende pono no paro maka mano ne osewuok. Wach mar handshake makoro jari ote wuok wacho ni wan okodwa. Kendo gikidhore lela ngamo kono wari dwaro mosruok maka mano. Aparo ni president emo wacho ni baba chwako piny. Ochwako kae tidhi kone bwana poa manendo kono ka ngalinga kamano. Mane kaka no chwako piny maka koro chopo gi wud jomo. Wako ni wud jomo ngatwa ni kata kineno gine chopo kam. Koro apani mane maparo mar biro maransi. To gima nyalo wacho no ganda luo. Ningani anene mana kaka samoro na wachunu naneno oktelo ni okanene mar baba ni okane angi ase leni ase fast ase die polo ge piny okane onjelo jagotni en hasla o just street rie keng'eny ne ging'eringo gi dhok kata sani joma ni sondo ng'e ni nyalo kawo dheri to geringo maka pinyiru to dhok osechopo kip kelio. Baba tiyo gi style machon maneno mutiyo mag rallies. Ngani biro buage okinyi saa 4 nikech ko wacho ni ngani sama ne en gi deep state gi gimoro amora ngano buage mokawo telo modhigo sama oyudo $2 million mbolo mangano buage mokawo telo dhigo akia ka kopango mar koro kawo telo lwet ngani ka ngani mobete telo omiyo nitie moko mapani babo wuon bende gimiluongo kisungu ni end game jaduong ni kia. Mane momi awali samoro jaduongo walo to wan waweni jaduongo riek ni kia kama jaduongo bedi oneno mbele to en bende kararali disko sede to wacha kama dogo tuka neno kaka ne ralu neno kako ponjo dalawa to kama jidhie malongo onge ombe akwayo no owe oganda ngu bende concentrate biashara o concentrate lo sanduge o reza lo pants owe de ketho kunde mage tremi ala kama kunji kata ke sport ground kucho jakaranda uketu kakati ugaga ko kujiwuto koni to mbese gi mamoko to kawo hasla fund loko to dhinyinyi mane madagi baba matu winji waheri ndi to irali state mondi aya kor ile kanisa kusira list awaja dira wanja angelika noketo ler mano muriambo ero ler ka chel koda gigi duto japiny to ting koro ni elweti gigi duto ka gima timore mane ma idhi bedo kacha ka iluwo anga duogo mondo mi ayud paro mogik maga wenda mantiere go odiochieng' ma kawuono sa oseromo kanyo sa 4 osekalo dakika 51 wadhi nyime mana gi twak makae koro odiochieng' makono ka watieko wakili Ambrose Odang miwa pache Philip Pande ang miwa pache kachel koda daktari Agnes Awuor montiere kar kato sani yena mondo miwasoma ne ote ma osebedo kata kuore Facebook maro Ramogi TV kachel koda kamago bende mantiere SMS kata chalo nade oyawre Cleophas my Mark Kobare mano mantiere SMS kacha wacho ni nyisnwa wakili ni owek manyo favor maro walo gere ni obede twak erokamano wakili oyudo ote mari ano anyango aguyo kana wasi owacho ni weda wacho adiera jaduong osekethone ne onagi ndalo mang'eny aya ote chopo kar kanyo ma adui wacho ni kawuok olasi ikaler oluo chenro yo makare erokamano ahinya kinene kaachiel kachera Ramogi TV. Cleophas wacho ni nyis wakili ni sama oloso
owacho ni paro ber kapo ni ohombre mondo mi Ruto okonyo oganda duto otiyo moro makende. Aya, wach nitiere kar kae. Facebook acha okang' wayud ote masani wadhi e kaunti ma Mombasa. Ikona ni Joja oko nitiere moikore kanyo mondo kono ne gino matimore e kaunti ma Mombasa ni nyaka sano nyalo kono ler machal nade. Joja oko kono ne nyaka sani Mombasa uchal nade to odiochieng' ma kawuono gigo ma iluwo gin mage kata kotenore kod twak mano godiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya Cleophas Oluocha, winji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma e odiochieng' mar adek kendo wagoyo touch e romo monego beni dhi nyime mar jood bura manie pacho ka mangima kuma onego beni gitwak e weche mopogore opogore. Kinyalo paro e thuolo mar ndalo ariyo moseluorego romoni osebedo kobwogo ka jood bura mantiere kae oramo ni burani biro mana dhi nyime ka giyudo muom mag CDF. E odiochieng' ma kawuono ni bende wageno ni jood bura manie riwruok mar Azimio la Umoja biro twak e wi chenro mopogore opogore. To kata kamano kama antiere ni antiere gi jaod bura achiel kuom jood bura kae ndadwa mani owachnwa nyinge to nyiswa ni to romo ma kawuono chal nade. Karibu sana mheshimiwa. Erokamano kabisa. Amor sana kaloso gi nyikwa Ramogi kendo ago erokamano kabisa. Kawuono kaka wanchu kae ni warito mondo speaker obi mondo miwa briefing nikech sani koro kaka waloso sani ni wadwa ni mondo manyonge ornwa. Gima wadwaro en pesa, to pesa ni wadwa ni wamin tindo jopuonjre odhi godo e skul. Wadwa ni wamigi basaris nikech kiyudo ni jopuonjre jonyuol mag jopuonjre onge pesa. Samwa lose ni sani pesa onge Kenya ka mzima. Tiyudo ni nyathi kiriembe skul to nyathino dok bede e dhot gi min gi wuon gi. En gima kuodo wich sana. En gima lit kabisa. Koro wan kaka wajumbe, an kaka Babu Owino, adahakikisha ni pesa ni omi wajumbe mondo wajumbe ogol basaris okony godo nyithindo nikech skul ni ema bokonyowa. Nyocha waneno kung'anyo, nyoro no ng'anyo, kawuono akeni chenro mane mantiere. Onge gimoro amora madhi mbele ka. Okwanya bedo ni waninde otende madongo gi, okwanya bedo ni wachamo chiemo mabeyo, to jomwarito e ground kacha to onge pesa. Jomwarito e ground onge tich. Jomwarito e ground onge school fee. Koro onge tiende mondo wabed kae to jowa chandre. Mano gimo kwa boyie kawuono bendo kwa boyie wadwa mana ni mondo wawacho kae ni pesa okel mar basaris mondo wami jopuonjre. Wang'eyo ni kawuono bende piny ni kod kuyo achiel kuom onagi kata achiel kuom manen jatend migao ngire George Magoha ne onindo. In kaka jaod bura akia ni en ote mane ma in go kaluwore gi nindo mare? Han kaka Babu Owino, Magoha ne en ng'ama osiepna kabisa. Magoha nwachako ge University of Nairobi. Kane en vice chancellor, an awuon nan president mar SONU, Students Organization of Nairobi University. Magoha na serve under Magoha for 2 terms. To Magoha ne en vice chancellor na kana graduate mokwongo en mana oketa ma graduate. To an awuon adawacho ni wan gi kuyo maduong'. Kwanza kaka onagi wan gi kuyo maduong' kabisa. Walalo ng'ama wiye ler, walalo ng'ama professor motegno, walalo ng'ama osekelo changes in the education sector. Koro an adamana kwayo ni Nyasaye koyie to ket chuny Magoha kuma okwe. Ng'ama walalo no, mano is the only best decision ma former President Uhuru Kenyatta no make by selecting Magoha kaka cabinet secretary. Kama wayude jaod bura machielo machiegni mheshimiwa, nyiswa ni to romo ma kawuono uneno ka chal nade to gi oteni mar lit kod kuyo ne mosenindo migosi George Magoha. Adwa wacho obunge nyowinjore ne kawuono CS mar treasury bomiwa final feedback kalure kaka wuok mar pesa ma nyithindo dwaro dala. Wang'eyo ni nyithindo ni dala pok odhi e skul. Nitie nyithindo mok nyal, nyithi jochan. Wan kaka obunge wang'eyo ni pesa ma CDF ema konyo jochan mondo odhi e skul mondo bang'e gipiem gi jomomew. So wan ka mondo defend interest ma jochan. So ang'eyo ni kawuono speaker mar National Assembly bobiro mondo wabed gi conversation mondo find a solution, because we cannot go like this for these days. It's a waste of pesa mar sirkal. Tadwa na wach kaka jagem, kaka mbunge magem, wan gi kuyo makende kuom lalo mar Professor George Magoha. George Magoha ne en ngire ma jopiny duto ng'eyo. Nosomo urology, but above that ne en a surgeon.
en ng'ama Nyasaye nyalo wacho, jopiny nyalo wacho ne en gi Midas touch. Gimoro amora momulo to bedo maber. Emomiyo manyo in education, the sector nyo vibrant. And we pray for the family that they can find favor with God. Ang'o manyalo paro kode? Ado wacho gik moko ariyo manyalo paro gi Professor Magoha. As a minister of education, no konya but revive Odera Kango Maseno campus. So that is one thing my important. Number two, man minister of education, no mere access to the president. But for the first time in the whole of Sia County, two sub-counties game constituency. Ma onge kamora mora. Ma no, it was a brainchild, kwa ikrekode, but convinced the government, but we sub-county mara reo. Yeah. Wayude jadwaro machielo machiegni sana mheshimiwa wawuoyo korka romo ma udhigo nyime kaendi to bende gi ote mar lit kuyo mar mosenindo George Magoha. Mokwongo wakaw thuolo ni mondo atim mos ne osiepna Magoha gi family ne duto kuom gima osetimore. Nyocha wan gi Magoha juma mokadho cha ok nang'enu tuo to sedhi watimo mos nikech waduto mane kumwa dhiye saa mopogore gi kaka wanadhi. An ang'e Magoha maber. Magoha osiepna wadonjo kode university kanyachiel. Kae no Lagos an at a train kae. Kendo watiyo kode e medical board. Wakawan kode. Watimo kode private practice e office achiel. Wapuonjo kode University of Nairobi kanyachiel. Miyo en ng'ama ng'eyo ni jatich malong'o gimokete chunye to biro timo. Odhi okoro watimo mna mos. To gima piny duto nyaka par. Pok gweno monyo duma nyaka nyocha Magoha we tich sani koro penj mowuok kawuono ni onge piny mangima ma nyithindo duto se kadho penj, onge piny ma nyithindo duto kadho. Miyo gimoro rach chalna ni gik mane Magoha loso wadoko go chien. Nikech sani koro ka nyithindo te okadho university mane ma wangini dhiye mar ariyo kata ka gidhi university to ok kadho malong'o to kuri wuonri in gi kalatas moro koteri e courses moko idhi rem to nyathino ok nong'e ni wuonruok chemo miyo rem mano keth ngima nyathino. Miyo tich mecha Magoha timo kwa kawo education kata kwa kawo university ne tich maduong'. An akwama Nyasaye no ket chunye kamokwe. Kawa duoge wach mibura ma wan go kae. Bura ne wan go ka mondo committees mag bunge odhi otimne gi training miluongo ni induction e committee ka committee. To mano kotimore nikech wach mar CDF. Nitie gima duong' ma neno e Kenya mangima otamo ji neno. Ni CDF koko ma jobunge goyo ni ogigo ni gidwaro gini giwegi chal pesa madonjo kuomgi. Mane mathoth ji paro. Gima miyo bunge go koko ne wa CDF e pesa ma jopiny neno. Madonjo negi wachna pesa moro mar sirkal kata obed sirkal maduong' kata obed sirkal mar county ma kata kawo to wang' kata ka domiti wang' to ineno jakom mar CDF gi mbunge to bang' juma achiel odni chak gere. Pesa duto mag sirkal biro kawo higa ka gimoro tim kata higni adi ariyo mati biro sani titime. Kendo king'iyo nengo mitimo go gik moko inwang'o ni king'iyo pesa ma jo CDF ogero go classroom ipimo kata gi mag sirkal mamalo kata ipimo gi mar county inwang'o ni otuwuok maber to pesa timre na tin. Mara ka itiko mondi ibro penja machielo en pesa ma jopiny wegi nigo e lwetgi nikech gima jok ong'eyo ni pesa mar CDF kobiro kidwa ti kode ok owuok e ofis mbunge kodhi ti owuok e ofis mbunge to dhi e gimiluongo ni project management committee ma kanyo jopinje manitie ma ka en school to en committee ma school to gi headmaster ma school gi jopiny moket kanyo onge pesa moro kendo ma jopiny tiyogo kamano.
Ate mo mana penji ni kinde mokalo waneno kosebedo ga kichwale. Is it ni piny owacho onge pesa koso paro ni ang'o miyo pok ochwale wang' nikech kinde mokalo osebedo ga kichwale e seche mowinjore. Ing'e ni gima timore to gamiluongo ni piny owacho no jibe kia ni piny owacho ni en ng'a. Kidhir ng'ani piny owacho, kidhir ng'ani sirkal, kata idhi mna ir president pod owacho ni nang'o sirkal. Kidwaro ni sirkal ne en ng'a, ng'ama ng'uduoke otimre nadi onge. To chalna ni onge pesa to giwacho ang'o, giwacho adier. Gima chendo ka ni giwacho adier. Kane wadhi e recess dwe mar 12 kucha, ne giwacho ni koribi golga juma ka juma ibi gol bilion 2 mitere CDF. Dinyocha gitim kamano, koko ni dok otim ang'o, dok obete. Koro giwacho gimo gitim ang'o, ok gitim. Udwa bedo kanyaka karang'o? Wadwa bet kanyaka CDF bedi nikech onge gimwa timo nwa loso kuondgi to kwadok dala to nyithindo ok dhi e sikul. Sani nyithindo osechako jaso form. To koro ka wabiro dok to form nyocha gijaso gidwa dhi e sikul mar basari. Kata kamoko go podi mar basari gikel pesa moro mo basari mwadogwa mi nyithindo kapod gikelo pesa moko magigedo. Mane gima wan go. Aya. Mana kako winjo joneno mag Ramogi TV mago mana mahukum judbura mantiere e kaunti ma Mombasa kae mano biro e romo mar twak ewi chenro mag dongruok e ute bura to maduong' magiwago en giwago omuom mag CDF mondo mi ochopie akaunts maggi ka bende gichiwo pachgi kata otegi mag lit kod kuyo kaluwore gi tho mar mosenindo George Magoha. Kowuok e kaunti ma Mombasa ne Ramogi TV, nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko ka iwuok e kaunti ma Mombasa. Erokamano kuom jod bura kendo edo twak kanyo e yo moro makare. Nyokoro moke jwang' sa bich osekalo kanyo dakika 4 kendo koro nyaka sani chuno mondo koro waban piendewa nikech pado manyien dadonjo kar ka mondo ang' warange kacha ni ka Ambrose Weda kinde modhi e Ramogi top 10 e redio Ramogi kata kod Solomon Atito Kafaya en magi mowinjo mago koro biro tok chenro makamae machako sani mana bang' ka wasetiyo kato koro kata korumo sani nitiere ote mano wacho ni useoronwa e Facebook kacha okama yudo thuolo mar somogi kata kamano nitiere ote machalo kama. Honorable Sami Ogai Jakaswara wacho kanyo ni Ambrose Weda wacho adieri jopiny koro nyaka lok pachgi. Tony Ochieng wacho ni berndi baba berndi lakini sani koro sekalo nego we Ruto mondo tinwa. Dr. Agnes kod Philip Pande ote chopo karka. Axon Kelian bende wacho ni chope chenro achiel ka achiel. Jagogo Katuma bende owacho chenro mopogore ka owacho ni jopogore ka to gana moko bende ohero iyegi. Nyakwar Gogo mano Olo Julius wacho ni mar Gogo awinjo weyo makare. Owacho ni chalni Ambrose Weda nigi Honorable Raila Odinga personal issues kendo koro nego manye kendo gilosgi kaka dwarore kendo obi e studio duo koro ka en wakili. Erokamano ahinya ote mari ochopo kar kae. Ote ni kapod wadhi nyime kod yudogi achiel ka achiel. De waher mondo dhi nyime kod twak makama. Kinde machielo bino bedo thuolo mar nono siasa, gigo matimore e pewe mag siasa kuonde mopogore opogore. Sani daher mana mondo mi umiwa pacho mogik. Mana bwo dakika 2 momedwa ka mondo mi watiek chenro. Kata kod Filipane, Daktari Agnes Awuor kod Ambrose Weda wakili mondo mi watiek chenro ka mulo mago bende motimore kaunti ma Mombasa bende ponono ka in moro minyalo medo e weche mag CDF. Acha kodi Filipane. Erokamano Cleophas ne nyikwa Ramogi. Wasebedo gi twak maber. Gik mwawacho en ni dongruok mar piny ok nyal we lwet ng'at achiel, nyaka jikil paro mopogore opogore. Nyaka bed ni nitiere ng'atno mobet en dereba, to nitiere mekanika, to nitiere betan boy. Waneno twak ma wabunge nigo Mombasa. Ok ni CDF pesa ne wang' ni tin. Sirikale maonge pesa manyalo miyo wabunge mondo dhi ochiw bursaries ne jopiny kaka gichiwo pile. Koro tiende ni sirikal osekoso strategies mag mobilize pesa kata choko pesa kata choko ushuru manyalo dhi konja piny e tijege kaka chulo school fees. To waneno kamano chando nyaka wabunge. Bende aneno rawera ma MP ma Embakasi East Babu Owino. Mage jok moneno ka donje platform mar telo ne joluo. Koro agombo na kwa jowa ni wawe ywak ni Raila osetiyo, Raila onego we owene ng'a.
ng'at madwaro telo ne oganda nyaka wuoge lela kendo nyaka nyis kit telo maber mana kaka joma moko timo, mana kaka babu timo, mana kaka watimo, kaeto odiochieng' mari kochopo mar telo ne oganda tibro telo. Mana machuok. Erokamano. Erokamano ahinya Philipande. Atiek kodi Ambrose Weda. Okay, nyikwara mogi 3 things. Mokwongo, wach moro nwasiko ni ka ng'ato dhe wacho gimoro to dwaro tich, tumbo krat, nini. An kaka Weda, ala moga pile, kenda wacho ni, may I find favor e wang Uhuru, wang William Samuel Ruto, waziri ge gote. Abenda yude lemo maduong' penye ni kata somo na ne iya mokwongo. Omiyo in ko kedwari wacho ni dhier ni ng'iyo go, mano wachni. Omiyo wan wawegi ni kedi wacho moro ni uru. Ko kidaki dindo kenyi dindo nya chulo fees shauri yako. Mara ariyo, akwayo ni wa make sure ni nyithindwa manyokalo class 8 odhi secondary. En na somo kata na bet kago mna dhoga nikech somo. Dinawe somo bende dikora baro mna yene korgwen kata yuri moro madingi madi less ni matin onge. Ngi yang lweti ni nono lweto nono nang wateru nyithindo somo watema kati chodori ni ndo duk. Tere nyathi mogik serikal mar William Samuel Ruto manti watemru hoye nikech ne waonge watemru hoye mondo wabed wayude maendeleo moko kone ge kone wach moro ma tok teko ni kia wadito kia wane rale jakaranda wane rale kia ngo rale go ok tul school fees baba waero ndik kenda anaero baba kenda luore ndeto kamodhi marach wan Anglican wakono oyo waketo ler to kutenderesa omiyo rali adagi wacho gimarach ayiego. To one already, it is our responsibility to build this country. It's a good country, and may God continue to bless our Kenya. Sayo med gwedo Kenya. When you think about school, when you university, we bend the gwedo fuki, yod pocho maber. Enyingi Yesu. Amen. Erokamano ahinya. Daktari Agnes Obua, wach mari mogi. Agonu erokamano Ramogi kuom kelowa e studio makawuono. Ago erokamano kuom twak ma wabed go kawuono gi wakili gi wuoda matin ne mawiye beler. Gimadwa kwa jopiny ni ka gineno ka babo dongo rally gine beyond the rally to rally kanye ma baba nyalo yudore gi jite baba bire odi when he addresses the rally he is addressing every Kenyan to baba ko address issue making en Raila Molo Odinga ok nyal koso kuon e wi mesa ne lakini ogore ni joma nyalo koso kuon e wi mesa gi to sirikal masani onego kik bed sensitive, overly sensitive like an onion. Gibed with thick skin, maginyalo kao negative criticism and positive criticism because that's the work of the opposition. To gimakwa nyithindwa, nyithind joluo sani wateri nyithindwa e school. Wa utilize Professor Magoha, he left a rich legacy. Legacy marwa kata pastor mantie buteka opuonjo nyithinda di. What is your legacy today if you die? What is my legacy kama Agnes Salome Awuor nyagim? Koro mane makwa jopiny, takwa jopiny ni jomabo wuok Sunday kadhi rally or the free. Giwinj baba Sunday jidie kanisa. Sunday dijie kanisa Ruto donge nyocha ntie kanisa